Kata kamano wadong mana gi thuolo matin ahinya to atieko twak mar odiochieng' ma kawuono ma itielo mogik e twak marwa mano mar duond rawere mbako romo odiochieng' ma kawuono adwan mar mondo mi wadhi achiel kachiel e kaunti mano ma Mombasa wawinjane kaka jo Mombasa no loso kotudore kod thuon wach mwatwak e odiochieng' ma kawuono wawinjane monde. Winjan godono piyo kata mong'ere gi mar Plan B Youth Leader Mombasa akwayo sirikal koyie to partner gi ginene mamoko mondo mi wang'i kaka wanyalo kelo civic education e mtaani ne vijana. Hapa ni kech ng'eny kendo vijana okoso gima gitim kuonde ma gigoyo tong'o, omiyo gima yot en ni wanasiasa tiyo kodgi mar miyo gi handout moro matin mondo mi gitim ulaghai kata gibed involved in bullying mano ok tim maber. Koro wanasiasa bende onego bed ni IEBC biro gi structural plan moro to terminate the issue of bribery. An George Agomba ma jaoyo Makokwiri, josiasa ka josiasa ma bende nitiere gi grube mag hooliganism kata ojende ma gitiyogo bende nego we gik machalo kamagi nikech magi ok gin gik mabeyo. Gitiyogo jende ma onge tich, gimiyo kes moko matindo ka giketho gik moko kendo giketho arita mar kweth kuonde mopogore opogore ma ji time siasa. To ma en yo mok ni kare. Onego bed ni empower ojende gi eki kata yore mag biashara kata yore mag konyruok kar mondo gine pes moko matindo to ne ok nyal konyogi to gidhi gikoso shida kuonde ma ji time kata siasa e yo mamuol. Nani wan peto jiero jatendwa obed piny gi jogi giwuo mondo kutemre kidani jatendwa onge modongi jatendwa anakwa Nyasaye obed piny gi jogi te giwuo maber ono kadwa lweny.